Robert, iwinjo gik momulo wacho kendo iwinjo kaka wacho ni nitiere gik mosiro lor nitie gik motamore wach mar Bomas of Kenya memorandum itero gi jopinygi. Inyalo wacho ang'o e weche ma koro mako mar duoko piny kwan ma constituency manitiere counties gik machalo ma. An aneno ni George erokamano. Kwanza mbaka madhi mbele kachacha Obama nikech ok ochiko weche mano nego bed ni wacho. Wach maduong' mane hinyowa mamiyo ne wadhi e ndara momiyo koro nokel twak en nikech ngimane ni malo. Tananeno ni sirikal tiyo gi gini gioro ji kanyo wacho weche ma onge tiende moko nego wawach sani. Ng'ama nocho wach constituencies mondo medi kata county mondo ng'adi kata weche IBC ne wasewerego. Nwawacho niya sikari ni malo, mafuta ni malo, mo ni malo, ong'ia ni kaka inyalo duok gigo piny. Mane wach maduong' manyicha nitiere kacha. Tineno ka kanyo onge wach no be ok wache bise winjo kata ng'ato tero reporter ni mae kaka wadwa duoko mafuta malo. We anyisi George. Mafuta kadonjo Kenya ka ting'e ni mafuta ema catalyst mar gimoro amora. Tiende niya mafuta donjo kamoro amora e ngima mar japiny. Japiko, jaus mandas, mantie kaka mafuta affected. Mafuta kadonjo Kenya ka en siling 115. Iwinjo? Ka en siling 115 to sani petrol iuso siling 213 kanyo. Tiende niya nitiere osuru, karibu osuru 9 madhi 10 mantie kuom mafuta. Kenya kwanza gi President Ruto gi joduto tetete mag sirikal kani kod gombo e chunygi kod hera e chunygi ne jopiny. Ke japiny inyore. Japiny ok odich gi mbaka mineno dhi mbele Bomas. Mar constituency. Onge ng'ama wacho wechego. Onge ng'ama nowacho negi ni gidhi. Kane wadhi e ndara, manwa gore malich ma polise negowa, ma jowa otho. Ne nikech ang'o? Cost of living. Tereni garama mar ngima, mar mafuta, mar sikari. Ni mal gimoro amora olokore. In fact an gi statistics kama anyalo somo ni gimoro amora dhi malo gata malo mafuta kende osedhi malo gata malo 23 nyaka nyocha sirikal mar Kenya kwanza donji. Omiyo wawuoguru e sajo adwo wuoyo gi jowa manitiere e komiti no. Wayuru e weche ma onge tiende wadonj e wach mar kaka wanyalo lero ne japiny ere kaka mafuta nyalo dok piny mondo japiko otim tije kaka ncharo. Ng'ere jowa king'iyo kata chiro kaka Mama Sogo for example. Ng'ato kawa apiko, oola apiko, oriembo, wang' odhiambo, idwa noduok siling 300 gi mafuta maybe kopong' kane bed ni jalno olo ne mafuta. Ka mafuta beche ni malo, onge kaka ng'ani nyalo loso wach pesa niendi. Robert Nyasuna wacho wae wechego to wachikre tir gi gima notero gi kanyo. Gima kwongo en ning'o ngima ema mondo odok piny. Erokamano Robert Nyasuna.